To don't get the truth. Man, the truth. There'll be a big alwedo. There were a correct ma fate. Yeah, we need bacha by Catabrone, Carne boyfriend. I want to with the mobile. Lakini pole bro. Tactics. Do we go and bomb. Do ye. Look at tactics magundo jaudi moro mano segate. Katadem ni moro mano sedi. Mundo duogi. Tactics number 1. When you to teach. When you to teach oko, tidwaro ujiare you to teach Qatar. You to teach Qatar kamorabu moro, tidwaro jiare, ichulo jelo famia chiel. To nikecho ngamu se chandrugo ngamunyeyo as a friend, busibedo familia mene be manorengo. Kuro hii neno ni opportunity la nokoyo to at least tibli you include. Number 2. When they we kongo. Kongo to no chwanyu but wende ni we kongo tindi madho mana gi mibdon ki madho tam to gi tamri konene madho soda mabe soda matindi chungo mana friji di rot be daktari nyocho ndi kunini friji no kelo ko mang'eny limoni abiro timi kia nade to ene manyocho no paro ni wacha sweta koro at least number 3 konene nyako manyocho ne chwanyu ucha manyocho nete moketho ucha otwe maesa ni ejala kendo kudhi wuok mabe bahati ne no kone gutwe ngama ni dhi chidine bahati ne gutwe maesa to twe nango twe nango to kunyocho no pondo gigi chwore ot kadi nyocho ne nyaka gichwore bwana to manyisi ni bwana majogi okode oginene nikech kaka kudhi bedo mana to their family affairs aya namba mugik wuonde ni be to namba be ni namba moro mopogore gi muweno maonge fulesa minyalo oro ne gimoro cham go lanji nikech pesa moro maber pesa moro be simbe no ni thuolo maber nyalo accept pesa moro maber alufema kwa mang'eny kaito immediately moyie ni be pokapo yie ng'ado simbe no Nadaga sino ndala reyo. Koke ya usimu. Ibiro yudo message ko dikini kanyi. Ko abiro kafu, abiro getienda. To kare pod within ga yero walo. Tokiweka walo gi mofuoko. Jawdi osedwo ko masi. Bodi bwana. Sawa.